Bang'e wa realize ni ETR nokelo gimiluongo na accountability. Professor Machogu nigi paro maber. To mana kaka wadwa ni owacho, gimoro amora mitimo nikech jopiny biggest stakeholders mag sirikal. Jopiny nyaka process ni nyaka obed subjected through public participation ma jopiny winj views maggi. Jopiny oyiego mana kaka owachono nitie jogo manigi nyawo. But looking at the bigger picture, because piny mangima is moving forward. Technology is with us. So technology nyaka wa emulate mo adapt technology nikech piny en one global community ma nitiere platform mag technology ni offer one global community. That platform nyaka wabed informed ni yes, nyawo nitie kuom jonyuol moko, but piny nyaka dhi mbele. Ang'o mi watero nyithindo e skul? Watero nyithindo e skul mondo oyud tiegruok mar lony manyasani kaluwore gi kaka piny oti sani. To gima odwa kelo e-citizen ni, an pacha neno ni gino yot to bed optional. Gini wan odhi keto accountability. Nitie kamoro mantie silent corruption e skunde. Public schools nitiere gi corruption e level machielo. Iyudo ka fee structure ondikni ni en 57,000. 57,000 nondikni te in kaka janyuol igo budget ni gi chandri kaka ibedo informed gi fee structure. Sami isetieko ma idhi olo kata loan ni moro michulo fee structure kaka en 57,000. Tiduogi winjo ni nitiere pesa moro ni kia ni mar building levy. Nitie pesa moro ni kia ni mar motivation. Nitie pesa moro mar kia bas ni en ing'iewe all the year. Ing'iewe kata gi ng'ama odonje form 4 modhi mane skul ne form 4 to madhi. Iwinja. Iyudo kata ng'ama no osetieko form 4 mano ochulo school fee te. Samo dok kao certificate ne tiyudo koket ne ni pesa bas ni ok chulo. Ni nyaka chulo. Mondo watiek corruption mantiere public schools. Wagol gini waduoke e-citizen. Mondo one, e-citizen dhi control corruption. Two, odhi enhance revenue penjo streams. mabende kata mnobuye kinde mabende ang'eni siro dwaro kata mna makamano. Yes. Penjo mabende podi penjo gi riwruoge mag jopuonjre no kata mna jagoro ma Kupeta kelo Misori. Na penjo ni chenro no ibokete e agulu mane nikech bende wang'eni piny owacho bende nodaro services duto te kotere e-citizen to nitiere gi one payment pay bill Yes. mabende ichulo godo. To yo makamano